gi bang'o ke ywe ni obila ma Masaba North nono monj manyo timore e miere moko ma Nyamira kama kweth ma ok ong'e nyomonjo dala jatend migawo mar weche mag somo e kaunti ma Nyamira Kennedy Angwenyi, dala japuonj maduong' mar Nyansiongo High Ezekiel Okeyo kod min ode ma en MCA mogwel Zipporah Okeyo. Jonjorego nyo bambo nyiri ariyo ma johigni 16 kod 18 kapok gilal gi mwandu moriwo koda omenda kod kadi mag bengi manyo gidhi golo godo pesa e bengi mantie Keroka. James Okoth miyo ler mar wachni. Jopiny nochiwo gi bwoko kinyi ma kawuono e dala Kennedy Angwenyi ma en jatend migawo mar weche somo e kaunti ma Nyamira. Ka bende obila dhi nyime gi timo apedha mar yango kaka kweth moting'o ji 10 ma bende nomanore gi gig lweny ne nyalo timo monj kuom seche 4 kendo lal miru. Walikusanya watu wote wa kutoka nyumba mbalimbali na wakawaweka wote kwa nyumba moja. Arabu waliwafunga mikono na midomo pia. Hawa watu walikuwa wanajiita ni askari lakini walikuwa majambazi. Na tuliwapatia ATM, wakaenda Keroka, Equity Bank, wakatoa pesa kutoka huko. Tunataka kuona uchunguzi umefanywa na umekamilika. Si kuambia uchunguzi nafanywa na ufanywe na ukamiliki. Hatujui kitu tunaenda. Ukiangalia kijiji cha Keroka kila mtu amehofia security. Kwa sababu kama hii bomba ambayo imekuwa attacked, wamekuja usiku, wakateka mama mzee nyara, wakateka watoto wake, wakapika chakula, wakakula kuanzia saa 3 ya usiku hadi saa 10 asubuhi. Hiyo ni makosa sana. Jopiny nochopo mar kuyo gi anyuola mar Angwenyi kod owadgi ma bende en japuonj. Kwethno bende nochwo timo tim makoch mar bambo nyiri ariyo ei odno e nyim anyuolagi, kendo kata obedo ni nosechwal gi kar thieth, ruoth ma gweng'no osingo ni nyaka giyud ratichgi. Kulikuwa na watoto wasichana wawili ambao walifanyia madhambi mengine, lakini hiyo wamepelekwa hospitali na tunangoja majibu. Wakati wana rape na kudefile wasichana wadogo mbele yetu, wale ambao tunafaa kuwatetea, inaniuma sana. Mimi naomba wale ambao tumekosea wakuje tu waombe msamaha. Leo uchunguzi umeanza and naomba tuweze chukua muda na ningeomba na public mtusaidie kutupatia, mkipata information yote mtupatie. But tunahakikisha kwamba we have started investigation na fruits itaonekana very soon. Jopiny wacho ni gisebedo ka giywak e weche mag arita kwe kalure gi monj ma kinde ka kinde e alworano, e kinde makoro giseyo obila ka giwacho ni onge okang' malong'o mosekaw ka koro gidwaro ni otim lokruok mag apisas duto mag arita kwe e alworano. James Okoth, Ramogi TV. Kora mga jong apisas adek mag riwruog Saga mar Anyo